Wadhi nyime en ni romo mar duol ma jotelo makelo kanyakla jota chenro mag bajet kod ochumi IBEC ochopo e winjruok mar neno ni pok madhi e kaontis ochiw ma onge ywaruok. Maeri biro kaluwore gi onge mar winjruok mosebedo e kind Gavanas to gi jaga bajet e pacho ka Dr. Margaret Nyakang'o kaluwore ni noyawo aguche modhuro mag bengi matayo kata mitiyo godo e omenda mag osuru mochoki e dongruoge mag kaontis. Jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni ywaruok moro amora mawuok e kind sirkal mamalo kod mag kaontis en ataro mar dwaro mar katiba kendo othiro chenro mag dongruok n'oganda. We cannot have a situation where counties and county governments receive money, they're unable to spend it. But on the other hand, we must insist that accountability is for all of us. And therefore, we must have a way of bridging the gap between the viewpoints by the Council of Governors and the Controller of Budget to make sure that we assist both institutions, the COB and the COG, to deliver on their mandate. No institution has a right to frustrate the other. We have had an issue of timely disbursements of county resources. I am informed by the CS for the National Treasury. Some progress has been made. I'm told November is still outstanding, and I am also told